Doho mamalo miyo manen jalweny Peter Mugure kum mar twech mochwere e jela tok yude kod ketho mar nego min ode kod nyithinde 2 higa mar 2019. Cynthia Nyango miyo ler mar ng'etono manogol gi jang'ad bura Martin Muya. Wearer of the shoe who knows where it pinches the most. It is a further altruism that it is always darkest just before dawn. E weche mogik mag jalweny machon Peter Mugure, nyim jang'ad bura Martin Muya, kinde machuok kapok doho chiwone kum bang' yude kod ketho mar nek mar jaode kod nyithinde 2 manotimo e higa mar 2019. Bang' doho winjo kwayo mare mogik, jang'ad bura Martin Muya oyango ni ketho ma jalweny no notimo en nek makoch, kolero ni en kit nek ma osemedore e pacho ka. Omedo ni kong'iyo mos kaka jalweny no loso e nyim doho, chunye odhil kendo ok onyiso lit moro amora e wi tim manotimo. I have taken into consideration the heavy words by the accused person, but however, he has not shown any iota of remorse. The offense of murder carries punishment of death. This was infanticide and femicide. Kumano, doho chiwone kum mar twech mochwere e jela, ka jang'ad bura bende odagi ng'adone oko ndalo ma osekawo e rumand ma en nikech pek mar ketho mare. But the murders of the 3 accused persons I find were barbaric. The prosecution has called for death penalty. I am aware that the Muruatetu case has not made it illegal, but in the circumstances of this case, and in bearing in mind the time the accused person has been in custody, I sentence him to life imprisonment. Jalweny no kata kamano onyiso dwaro mar chwalo ng'ure doho mar apil e thuolo mar ndalo 14 mar kwedo pek mar kum momiye. Nevertheless, and with tremendous respect to the court, in principle, I am unable to agree with the verdict. Your Lordship, it is for that reason that I have instructed my advocates not to challenge the legality or severity of whatever sentence you deem fit to impose on me, but to challenge only the convictions. And for that, Your Lordship, I thank you for your indulgence. Lipot mar bero noyango ni jaod jalweny no Joyce Yombua ne ni kod adhonde wiye kod chwer mang'eny mar remo e bwongo mare manyiso ni nogoye kod gimoro madik ka nyithinde mawuoyi kod manyako to ne odeye kod tol. Cynthia Nyango, Ramogi TV, Nairobi.